to tell you pole. Wa medo chwelo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mag jafwambo matuklu Edward Kwach kabende wakoyo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Kawadhi mbele eni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga onyiso pinje mag Afrika mondo oket lwasi makare ne rowere e yudo tije, kowacho ni lony manyasani kachiel gi tiego rowere en gino manyalo tieko onge mag tije. Kano wuoyo e kar tiegruok Mabondo Technical Training Institute e kinde mane isidho kondo jopuonjre 200 mane otieko tiegruok margi e weche mag loso sinema, Odinga nolero ni rawere e jotelo makinya kendo miyo gi lwasi makare mag yudo tije e yath manyalo gero pinje mag Afrika. Nogolo dok e wang' rawere ka owacho ni nyaka giti gi lony margi e timo tije kokwerogi e donjruok gi weche ma ok nyal kelo lokruok e ngimagi. Raila ne oten gi seneta ma Siaya Oburu Oginga kachiel gi jakom mar board mochung' ne sinema pachoka Sudi Wandabusi. Can be a blessing or a curse, depending on how you treat them. If you do not give them requisite skills, they become delinquents, drug addicts, criminals, and a drag on the society. But if you impart knowledge to them, not skills, then they become a motive force for development. And that is what other countries which have grown much faster have done. Now today, you have this new technology, the AI, artificial intelligence. Artificial intelligence is helping people to create wealth. And if you really can be able to impart AI knowledge to this youth here, they will be so highly in high demand around the world. And this is what is going to help us to leapfrog, to be able to catch up with other countries which have gone ahead of us. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka owuok tung' mosuo gi jatend piny William Ruto kuom